Jotelo mawuok e kaunti ma Vihiga yuago nok arita mabende osejimbore e aluorano kagilose kinde yawo ayanga tesendo bila moro e gwenge ma Luanda. Jotelo go kotene kod seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi gi jod bura ma Luanda Dickson Maungu dwaro mondo piny owacho omeda pisas mag abila e kor gwenge go mar gengo weche mag nok arita machalo nek mayande onenore e kaunti no. Kamishona mochung'ne gwenge ma ugwe mar Kenya Irungo Macharia osingone jodak makona arita makare kowacho ni obila osechak chwale kor gwenge makono matego weche magarita. Katika Luanda yetu hii, ofisa wetu hawana vifaa vya kazi. Kwa mfano gari, ukienda kule OCPD, OCS wanatumia gari moja ambayo ina serve area hii wote. Ni kwamba tupate vifaa vya kazi kama gari kule Luanda, na hapa OCS anapoingizwa siku ya leo, ningeomba kwamba tukue na gari ambayo itakuwa hapa kwa OCS ili inaweza kufanya area hii ya Luanda South. Mahali usalama imefika, sisi tunataka watu wale wanaitwa reservists pia waletwe, wapatiwe raia wale wanaitwa reservists, wapatiwe bunduki, wasaidiane kwa mambo ya usalama, sababu hatuoni vizuri wananchi wetu wanakufa kiholela. Kwa hivyo bwana commissioner, ukirudi Nairobi, juzi nimekuwa na Raymond Omoro nikamwambia haya mambo mimi nasema. Katika hii eneo letu la Vihiga na Western kwa ujumla, tumefanya mabadiliko kwa maofisa ya usalama, tumefanya mabadiliko kwa maofisa wetu wa ngao, tutafanya mabadiliko mengi mpaka tuhakikishe tumepata wale maofisa wanafaa. Lakini pia mjue kwamba huyo mhalifu ambaye anatusumbua hapa anaishi wapi? Report no mabende korotero wa eyuyo makwongo dakika 21 mosekalo toksa achiel mar otieno awuoro ng'anyo miyo nyithindo ywak nikech lekgi koro kethore mano mar tieko sombgi. Iwacho ne sirkal mondo chop singogi mondo jopuonj owe gomo mano dhiambo mbeche. Min pilot mar Ndhiwa iwacho ni neno kentiere koda nyar God Mesa mosiepni erokamano kuom leronwa weche matimo